a conversation mari progressive onego wawach ni tax ni kako onego ber ni chule ere yo minyalo chule go mamuol. Mano wach mabende odoro mar mondo mi walose nikech osuru kaluwore kod chik mar omenda mabende koro jatend piny nosekadho biro bedo ka chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 7 kama bende koro jo Kenya biro bedo ka yudo pek ma kama biro gang'o nyaka rom gajwang' nikech awang'e ni taxes kata osuru ma kamago nitiere moko machako effectively mano sano gi sano moko chako dwe mar 9 moko dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Achiel kuom osuru ma bende biro bedo kichako juogi nyaka rom gajwang' chakre chieng' ngeso mano chieng' tarik 1 en kaluwore kod dwaro maro mano mar medo osuru e nengo modhi kawuok kuom 8 nyaka 16. Mwalimu akeni bende ni chope romo mano makamkunji gima adwa kuongo wuoyo mokwongo kapok adhi kata mbele ok wawacho ni ji ok chul ga tax to wawacho ni ang'o mimiyo imedo tax ok ni ji ok pinje te chule tax lakini Kenya kwanza ni kane campaign de ubedi gi clips moko mane gi campaign go ne gi wacho ni gin ok gibidhi medo tax gin kaka jo Kenya kwanza ka gidonjo magombulu to kisero mbulu kata nyako misero tiyo legi miriambu same nyuome to ni wuone ni kidonjo to ndege miburo ringo go to kodonjo to kata ndege iongego dongo weyi omi wande wacho ni tax wasebedo kwa chulo nyaka ne nyuolwa to onge kaka inyalo donjo to ng'ato wacho ni koro gimoro amora idwa kete tax nyaka jok mine mago mano wala matino ma yudo gross masling 2,000 ni mano bende idwa mi tax yawuoyi modhi e digital platform matiyo go buongo gi nikech tich onge ni mano bende chake idwa kete ni nyaka chul tax makoro rachen medo okenge mag juogo jopiny osuru koso chulo osuru medo osuru ne jopiny mamiyo koro ji ok nyal dak ngima mochwer nikech kata chon ne wachulo tax ne ok wawach ni ji ok chul tax kikoro fuel idwa golo 8% titero 16%. Tiene ni fuel komedore to gimoro amora midhi ng'iewo dhi medore nikech fuel ni transport fuel ni gimoro amora to wasebedo ka tax mar fuel ni piny chon wachulo levy moro bende nitie kanyo mar 2 shillings bende apano pok ogoli mano bende nitie kendo idwa mednwa tax mar dhi 16%. Koro jopiny neno ni tax gi gimoro NHIF bende medo to jopiny wacho ni NHIF mwachulo ni sani in kidhi hospital to in gi NHIF card ni mokwongo kata thieth no onge pesa no dhi kanye to kwa medo pesa kendo NHIF mantiere sani bi wan ga diera ni jok matiyo gi pesa no dhi e NHIF koso gidhi ofuku jomoko kigin omiyo jo Kenya sani iwacho ni aneno kabeti wacho ni mondo wa educate jo Kenya nyaka ne jogi donje e sirkal nitie gimoro ni austerity measures nyaka ne gidonji onge ng'amosi wuo austerity measures mar ni gidwa cut cost mondo ji obed maber nyoro na neno kichaki medo ministers cabinet adek nyaka Malala gini koro ni donje cabinet tiende ni constitution mawacho ni winjo bed 22 cha kendo giketho gimedo sambedo minister package bende donjo millions itiyogo to kata udwa medo wa tax mondo jopiny ochule ne joge kas bende udwa medo wa nyaka jok manosebedo governors mofuke gi lich gi pesa pod udwa medo gi pesa to ji to thagore piny ka omiyo mane mwawacho kane wan kamkunji ni to ka koro parliament giseng'iyo ji morum omiyo bili no okadhi ato nago no magik tung kocha ani ng'enyi constituency na kigo yes to kidonji nikech sebi ng'eni bende ichopo ka ilo jod bura nikech sebi nitiere ni jod bura mamoko bende nokochopo jod bura kacha mano mar luto mbulu kotenre kod chik mar omenda mabende sani korene chik koro mano luoro jod bura kani go yes to jopiny donge riti nikech tiende ni medo ne gi osuru magidhi chulo koro wan kaka jod bura nitie joma nogo yes tiende ni jogo yie gi gik ma ondike finance bill no to wan koro kaka jo azimio wawacho ni kane go yes to jopiny ritika biro deal kodi kaka gidwaro omiyo wan kaka jo azimio kata jo wan ja ODM mane azimio wawacho ni finance bill no nyaka obed withdrawn
mondo kel gima jopiny dwaro. Mano sani kosekadhe nikech bende ang'e ni bende josundo kata mana joked ne ratiro mopogore opogore wantiere